Kamar Pinje Afrika ma Ugwe kokalo kuom migawo mochung' ne weche lupo kod tiyo kod Nam Lolwe kod alwora ne oketo tenge omenda maromo dola milion 1.6 mar konyo kedo gi kiluwa ma ok opuodhi e Nam Lolwe. Pinjegi koro biro keto winjruok e kindgi mar keto okenge mowinjore mag kiluwa e Nam Lolwe. Minister Adhiambo miyo waler. E romo margi mar 7 mar kuku mar riwruok Pinje Afrika ma Ugwe, e bad migawo mochung' ne chenro mag lupo kod nembe, thoro wach manowuok ne en kaka inyal ked kod kiluwa ma ok opuodhi manyaka sani e midhiero mathiro dongruok e sekta mar lupo e Nam Lolwe. We must come up with the solutions to make sure that the fishermen use real legal methods in order to sustain the fisheries sector. Illegal fishing can take various forms. Be it you are using, illegal fishing gears, fishing the species which are prematurely not yet ready for harvest, and many other forms. In the lake there is an irregular fishing, which is there. We have other issue as climate change, and we'll try to resolve this issue together. And for that reason, we can't compromise jeopardizing the sustainability of this lake, because it is the future of current generation and future generation. Kaka yor kedo kod midhiero makama, kuku mar riwruogno iko ogirimiti moriwo Pinje Afrika ma Ugwe moting'o Kenya, Uganda, Tanzania kod Burundi, mabiro miyo pinjego pogo omenda maromo dola milion 1.6 magisesolo mar biro konyo e kedo kod lweny makama. Omenda gi ibiro tigodo manitieko oko chenro mag luoko nam kod tieko kiluwa machiko kopuodho kaka yor nyayo yore kiluwa makare kendo bero yuto e sekta no. So we have agreed in principle that we had a trust fund which was within the Secretariat for the past 10 years. And for some reasons, that fund was not utilized. And therefore, this money will be dispersed to member states so that we can undertake those specific assignments of ensuring we clean up Lake Victoria. It was 1.6 million US dollars. A lot of irregularities are on the lake, but the spirit was that we don't want to clean one part of the lake and then leave Uganda, because this lake is shared by all the partner states. So we wanted to have a joint or a synchronized sort of operations within the shortest period of time using the same fund that was contributed by the partner states. Ni sirikande mag pinje ang'wen diketo konyruok e pesa kendo gidhiketo gik mowinjore mondo waduto te kaka jo community wate matek mondo wawuogi jowa mondo kiluwa marach orume nam to kendo watim gigo manyalo miyo nam bedo gi yuto mar oganda to oganda duto te mar community motelo ne Afrika ma Ugwe. Jatend migawo mar mwandu mawuok e bwo lowo kod dongruok e dho wedhe Ali Hassan Joho mabende ene jakom riwruok jotend migepe mag pinjego otielo dwaro mantie mar neno ni oganda oloko paro e wi chenro mag kiluwa kod chenro mag tiyo gi Nam Lolwe e kind Pinje Afrika ma Ugwe kaka yor bero sekta mar lupo. Also, we have agreed that we continue to engage in ensuring that we provide necessary support regulations that can enhance further productivity of our lake in, of course, growing our economy and growing opportunities and creating wealth for the people living and benefiting from the region. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County.